aoko. Bende Peter Otianga mabene jatenda rowere piny Luo goyo erokamano kuom Lagat goyo erokamano kuom okang' mabende jatenda jalup ogai mar obila Eliud Lagat ne okawo mar chung' tenge kendo chiwo thuolo ne timo nonro ewi nek mar Ojwang', kendo kwayo rowere mondo obed gi kwe ka itimo nonro ewi nek mar Ojwang'. Erokamano ahinya, gi nyinga iluonga ni Otianga Peter Obwanda, ogai mar rowere kata president ma joma tindo e piny Luo Council of Elders. Gima daher mondo mi awuoye ewi joma tindo ni wago erokamano ne kuom kendo sirikal mano osekawo chik mane askari mane wadwaro miluongo Lang'at mondo ne kik bede e wing mar tich mano oseyie mano ong'ado mobed aside. Daher mondo mi akwa vijende matindo kik ti kodwa gi josiasa e lak sechegi nikech gima osebedo kidwaro ni wadwaro ni mondo ng'acho step aside. Sani koro ng'acho step aside. Wadwa mondo mi jotim nonro mondo tim nonro makare mondo ka nitie weche ma achiel adek ma ok odhi kare mondo maki. Kama odhi kare mondo mak ng'ano. Gima daher mondo mi akwa. Ei Nairobi ka sani kwa ng'iye to waneno ka onge tich manyalo dhi mbele nikech weche ni josiasa moko koro chip gini endi. Dwaher kaka oganda kata kaka ogai mar rowere motelo ne joma tindo. Wach ma jomoko dwa wuok katugo kod jowa watamore kabisa. And ka in wuod Luo kik tu kodi to wayie ni sani endi ochopo sama koro wadwa ni mondo piny obed gi kwe. Owe thuwa nikech Kenya kwa ketho Kenya en marwa. Mane gima nyakwa